Uganda ntiere kod winjruok makare kendo gibiro medo tiyo kanyakla kayor nya dongruok kose Jofwambo kuom medo chumbi wach manowach gi Museveni ni en bende odwaro mondo mipogne bath Nam Chumbi nowuoyo kinde manoyuore nyasi mar yawo ayanga kambi loso chumbe boma matororo e piny Uganda. Kalapapla mar jatend piny Kenya William Ruto nopie piny Uganda kama noyuore nyasi mar chako ayanga kambi loso chumbe e boma matororo. Ruto yango ni piny Kenya kod Uganda ni kod tudruok makare ka bende oseo Jofwambo kuom loko kendo medo chumbi wach jatend piny Uganda Museveni manodwaro godo mondo mi pogne bath Nam Chumbi. I want to assure you that we are going to work together, and I know people in the journalist space, and it is good I speak about it here, tried to create an impression that Uganda had said something to the effect that they need to access the sea by all means. Let me assure the naysayers that Uganda and Kenya are brothers and sisters, and we do not have time for negative engagement. Uganda is assured of the access to the sea through Kenya. Ruto lero ne piny Uganda ni kod ratiro mar tiyo gi Nam Chumbi kendo mae mamiyo Uganda bende dhi keto mwandu e kambi mar Kenya Pipeline ma Kenya ni gi thuolo mar keto e mwandu nyaka 65% ma owacho ni biro neno ni ohala e kind pinjego otegno. We are not only extending the pipeline, we are also extending the road, and we are also extending the railway, because we believe that this region needs to move as one. For those who want to engage us in negative talk, we want to tell them, please give us a break. We do not have time for negative talk. Omero jiwo winjruok makare kod ohala e kind pinjego ka bende oyango ni reru mar SGR bende idhi ger are Naivasha nyaka Uganda kaka yor medo tego siep mar ohala e kind pinjego. Next week on Friday, I will be launching the dualling of the road from Rironi near Nairobi that will come all the way to Malaba. As you know, Mr. President, today that road is getting slower as traffic increases. And therefore, we have made the strategic decision to create a highway and dual that road so that we can facilitate faster movement of goods, people, and services between Kenya, Uganda, and the rest of the East African hinterland. We need to disaggregate, separate. Fuel pipeline, toko kwa barabara. You go through the pipeline. Mizigo, garimoshi. Mizigo mikubwa. The train. Barabara, light cargo and passenger. Ruto yango ni Kenya gi Uganda kanyakla kod pinje mag Afrika maugwe ni kod nyalo mar chwalo dongruok ka giriwore moloyo ka gitiyo kendgi giwegi.